Ruto yango ni en adier ni ne odonjore e wach chwarruok madhi nyime osiptal ma Nairobi Hospital. E ote mare Ruto yango ni ne oromo gi kweth mawacho ni ne gin jokanyo mata osiptalno mariko manye kadwaro resruok e weche manokwako osiptalno. Bende oyango ni nochiwo ting' ne jatend jotije sirikal Felix Koskei kod Attorney General Dorcas Oduor mondo mi ota kweth mane omi ting' mar timo nonro e midhiero mokwako osiptal ma Nairobi. Jachung weche marwa Ken Mugani gi ler mar wach e wi oteno ma jatend piny Kenya nondiko. E ote mare, jatend piny William Ruto yango ni oyudore e ywaruok masani okwako osiptal ma Nairobi Hospital. Gino masani en liet ma okwako lwasi ma pachoka. Ruto oyango ni ne oyudo report mane ondiki kanyakla kod twak ma achiel kachiel ka owuok kuom riwruog osiptende ma pachoka Kenya Hospital Association. Kanyo ne oriwo jokanyo mag riwruogno magin nyaka lakteche. Weche mane opedhi e nyime ne gin mago ma oriwo koda ka ywaruok e wi jokanyo mag riwruogno e osiptal onogo ma Nairobi Hospital, yiero mag board mar osiptalno kod weche mamulo romo ma higa ka higa mag riwruogno. Bende weche mane opedhi e nyime ne oriwo ywaruok e wi telo kod buche ma kinde ka kinde mane pod ok otiek yalo. E oteno ma wuok e kar jot mar jatend piny, Ruto wacho ni ne oyie gi gwelo mare kaka patron mar Kenya Hospital Association kaluwore gi ratiro ma chik omiye katiba mar riwruogno. E thuolo mare bende kaka jatend piny, Ruto yango ni ne ochwalne ripot e wi ywaruok ma okwako osiptalno kendo ochako okenge mag manyo yore mag thego lwenyno. Ruto wacho ni ne ochiwo ting' ne jatend jotije sirikal Felix Koskei mar tayo buche mag lalruok kendo rekod ne nitie manyiso ni buche maromo 14 ne obagi mar timo thek. Buchego ne ochuo kelo lokruok mar tend board mar osiptalno ma Nairobi Hospital. Ripot jatend piny medo lero ni nitie winjruok mag loko pend chike moko 5 ka okalo winjruok e kind apisa mag sirikal kod jokanyo mag osiptalno. Ma owacho ni en okang' mar duoko ngadho mar osiptalno kendo mondo mi kete motegno. Chenro mag lokruoge ne oriwo singo mar luoko i rejesta mar jokanyo mag KHA, weruok gi buche mane mono osiptalno tayo chenro mage, chuogo lai mar telo mabiro timo thek e kinde ywaruok, yango kambi mabiro timo nonro e wi kaka oseti gi omenda kod bago romo maduong' mar jokanyo. Nonro ne obedo e lwet Attorney General, okwach kich, bad migawo machoko osuru KRA kod jotim nonro mag weche omenda. Ting' margi ne en mar nono mibadhi madibed ni nitiere wi kaka ne tayo osiptalno ma Nairobi Hospital. Kwethno ne ochwalo duoko margi kata ripot margi ne Attorney General tarik 6 mar dwe mar adek e higani. Ripot mar ute fwambo bende yango ni ndalo 3 bang' ripodno, romo ne obedo kendo jakom board mar osiptal ma Nairobi Hospital Dr. Basley Onyambu ne onyisi ni otim lokruoge mamoko e telo kata thiche oko kendo make. Kata kamano, jatend piny oyango ni ripot mane ochwal na Attorney General ne ok mar chiwo kum, to ne en mar dewo dongruok mar osiptal ma Nairobi kod ngima oganda. Jotim nonro ne oyango ni osiptal ma Nairobi itayo kendo ochung'ne e bwo chik gi riwruok mar Kenya Hospital Association, ma en kambi mane gi lesen mane ochapi higa mag 2015. Ken Muga, Ramogi TV.